Alam ma itimo mogik. Nikech ne igeno ni ka Raila Amolo Odinga nochop e alap ma JKIA, ne idhi bagne alam military grade kaka itimoga. Alam mokwongo midhi timne paw ndeke. Mano nok otimore. Alam moduogo timne mokwongo en ma waneno ka koro okete e paw ndeke, paw tuke ma Kasarani. Kama eka notimne alam mokwongo kanochopo e pacho ka. Gin ang'o gini ma onego wang'e ber mar lamo ne ng'ato konindo mondo mi wachiw thuolo nikech wang'eyo ni odiochieng' ma kiny en odiochieng' midwa time state burial mag osiepe mag Raila Amolo Odinga gi jomamoko. Kendo igeno ni kiny kanyo ema ibiro timne alam. Gin ber mage monego omi oganda ong'e mondo ochiw thuolo ne chenro ma kama mar alam? Erokamano ahinya. Chutho chutho, lemo mwatimo ka ng'ato onindo, watime ne joma ngima. Jomodong' gi mwalemonegi. Ni mondo Nyasaye oho chunygi. Mondo gibed gi geno kuom Nyasaye. Mondo Nyasaye omigi thuolo mar timo reflection. Akia ni daluong nang'o gi dholuo. Nonruok. Ginonre ane. Ginonre. Ni to ka mae tho, to kare an to, ang'o mowinjore atim kapod angima? Ma ka chieng' moro atho, tanyalo weyo gimoro kata anyalo timo gimoro manyalo miyo piny gi Nyasaye bende duong'. Omiyo lemo ma wabiro lemo ne Raila Amolo kiny, ma wabiro timo ne oganda mag jo Kenya, en lemo ma watimo ne jo Kenya. Ni mondo kwe obed e Kenya. Ni mondo jo Kenya gi jotendwa mag jo Kenya otim nonruok gi mar chunygi no. Ni to ka koro gitiyo kaka girito ka jo Kenya gidwa bedo nang'o? Mae gima duong' momiyo watimo lemo ne jok ma owito ng'atgi. Namba ariyo en mar hocho. Onge kama ng'at mowito ng'ate nyalo yude hocho mopogore gi wach Nyasaye. Kendo ng'ama nyalo hoyo ng'ama nigi kuyo mar tho en mana Ruoth Jehova Nyasaye. Mae momiyo sama ng'ato oyudo lit mar tho, to kata samoro nok oyie kuom Nyasaye to sechego iyudo kiluongo jo-Kristo ni mondo walem. To ang'eyo ni experience na gi higni masebedo ka jadolo, tho ka ji neno to wach Nyasaye be inyisogi ji oselokore. Ji oseloko wuoth. Ji oseng'ado bura e chunygi. Omiyo lemo mwatimo, watime ne jok mangima. Omiyo kata kiny, ka koro kiny wadhi e pap, kotelnwa gi kanisa mar Anglican, wadhi lemo to kendo walemo kata mana sani, ni mondo kwe ma mondo obed e Kenya. Mondo jotelo manie Kenya moritowa gi jo Kenya mangima, wabeduru gi kwe, wang'iuru wuoth ma kaka Nyasaye. Raila ne en mich ne jo Kenya, mane Nyasaye momiyowa. Omiyo ka koro nindo, wadok ir Nyasaye. Ka wagone Nyasaye erokamano. Ka wakwayo Nyasaye nochak omiwa jatelo moro. Kenya bende oketo bedo kwe. Omiyo lemo, the target en jok mangima. Erokamano. Bishop, lemo